Ma Homa Bay kama wayudo ni dichuo moro ma jahigni 40 nyodere kamar mare e gweng' ma Rabarebi ei Kaguria sublocation subcounty Mandhiwa e county ma Homa Bay ka olure gi gwandruok mag udi ma bende wacho ni nitiere kinde kod jaode. Jagono manyinge Auma Oluoch ne owuok dalagi mantiere Kanyamkago e Migori County otieno manyoro ma be nodhi nyaka e gweng' ma Rabarebi e Ndhiwa subcounty kamar mare kama bende nodere e dhod marono. Ka olure gi jalup ruoth ma gweng'no Samuel Ochola, ringre mar orno ne oyudi okinyi ma kawuono ka en duka Sirith to liero e tola e dhod mare no. Ochola ne olero ni jagono ne kod ywaruok gi jaode motelo ne jaode no ringo kendo wuok bang'e ka negi gwenyore e paro. Jatenda loch nangano no olero ni loso wach e kind jagono gi jaode ne ogore Luanda bang' orno kawo thuolo mar dhi ka jaduong'ne loso wach keny kinde kod jaode jumbe moko manok mokalo chien. Apisa mag obila mawuok e tisero obila Mandhiwa ne osemi lipot ka otenore gi wachno. Kana chiyo gokinyi kawuono, ng'at miluongo ni John Agit Jowi, bana achiel kuom joma rito, nobiro ira monyisa ni ng'ato dere e dalane ma ore. Koro ore ni jakanyamkago. Ore ma jakanyamkago ni chal gi man nyocha ochwanyore gi chiege manyar John Agit Jowi ni dak gi kuma gidak e Kanyamkago kono. Koro chiege ni noringo owe. Koro ka chiege owe to koro kombiro meko manyo chiege biro mondo mi owuo gi John Agit Jowi. Mochi ni mondo bi oduogo odiochieng' machielo gi wuo. Kane John Agit Jowi chiew kawuono to yudo ka ore no odere duk Sirith kaka nonyuole e varanda mar ode e Kaguria sublocation ka. Kendo ne ase report ne police station ma Pala. Tol no wuok awuoka goda thurgi, tol no kata tol makao chal gi moga Kanyamkago thurgi. Ka penjo wuon John Agit onyisa ni jaode no onge dala pok obiro kata dala ka gikia kata kuma entie gi samo wuoyen.